Duol mochung'ne ndiko jopuonj e tich e pacho ka TSC onyiso od bura ni sekta mar somo nigi nok mar omenda maromo bilion 5.7 e omenda ma 2025-2026. Direkta mar omenda e duol mar TSC Ayabei Chepkwony onyiso od bura ni fuok mar omenda makamano nyiso ni kata penj maduong' mar joklas 12 KCSE ma higani ni e kind akuru gasumbi nikech onge pok mar omenda ne chenrono. Chepkwony bende otieko ogeno mar jopuonj mane geno ni inyalo ndikgi e tich e hik omendani. Sekta mar somo ochome bugo mar manyonge bang' duol mochung'ne ndiko jopuonj TSC nyiso komiti mar od bura mochung'ne somo nitiere fuok mar omenda maromo bilion 5.7 e hik omuom manyien. Direkta mar weche mag somo e duol mar TSC Ayabei Chepkwony onyiso od bura ni fuok makamano nyiso ni kata penj maduong' ma joklas 12 ma higani ni e kind akur gasumbi nikech onge pok mar omenda ni chenro makamano. PPS review meeting with the committee, the commission highlighted a deficit of funding in the personal emolument of Kenya shillings 11.59 billion. The draft estimates have allocated an additional 5.88 billion towards reduction of this deficit. The current estimate deficit stands therefore at 5.71 billion. Chepkwony mane loso e loje tatije maduong' mar TSC Nancy Macharia bende otieko geno mag jopuonj mane geno ni idhi ndiko gi tich e hik omuom manyien ka oyango ni mana jopuonj mag interns ema idhi miyo tich. This year we recruited interns who I presume that their term of internship is supposed to end at the end of this year, and then we have them confirmed, and then we recruit another lot of interns of the 20,000. So can you confirm that these teachers will be confirmed at the end of this financial year, and where is their budget? Thank you. Permanent pensionable. As we speak, that funding to convert them has not been provided. So these the interns will continue for the next maybe 2 years, or unless otherwise advised. So there is no provision to convert these teachers. But we are going to recruit additional 20,000 interns this year. That provision has been met. Mayana taro kod weche mjatend piny William Ruto osebedo ka wacho jumbe buora mokalo ni sirikal dhi ndiko e tich jopuonj maromo 20,000 e yo mongirore e hik omuom mar 2025-2026. Jokanyo mag komitino onyiso ich wang' margi e wi mano magiwacho ni sirikal osebedo ka weyo jopuonj mane otieko tiegruok mag higni mathoth mokalo kendo miyo tich jopuonj manyocha eko tiego tiegruok magi. Why don't you do a target recruitment based on age? Just age. If an individual is about 45 years, it will be easy. You'll mop them up. Other than the young men, you will get a young person. For example, he graduated in 2013 and he was 24 years when he was graduating. 10 years down the line, he's 34. I know he has overstayed. But there is this man from difficult background. He educated himself. He paid his fees. He pays his children's fees. He's also trying even to pay the children, the grandchildren's fees. So why don't we target and employ this guy who is 45 years? Ewi mano, jo od bura ojiwo sirikal mondo ket e lai manyime jopuonj mane otieko tiegruok margi chon e kinde ndiko jopuonj tich kata medo jopuonj ngas mag telo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E kinde maluoro nitie kaluwore kod nok mar omenda